Sigana mwakelo ni eyo makare nyakwar Mgajwango yik kanyo saa 3 e wang'e mana kaka ne wasesigo. Kamachielo ni riwruok mar Shofco ka omakre gi apis MCA ma Homa Bay Town East Ward Derrick Omolo ochako chenro mar chiero yawo manodinore higni mathoth kokalo mokalo e gweng' ma Pala e kar chung' od bura ma Homa Bay Town matieko nok mar pi e alworano. Yawono mong'ere ni Pundo Kobonyo nodinore higni moingo 10 mokalo kendo osemiyo jopiny ma alworano bedo kod pek mar yudo pi machiegni kodgi. Ka koro chenro mar chiero kendo yawono madhi muonyo milion 10 keto geno kuom jopiny. Yawono biro bedo ka konyo familia moingo 2,600 e gwenge mag Ndori, Pala, Nyau kod Gem Komolo. MCAs ma alworano Eric Omolo gi apisas mawuok Shofco notele chenro mar chako ayanga kunyo yawono ma ka otieki to biro konyo nyaka e chenro mag pur kod pith. Oganda. Kaka wuono wan gi group no kata organization mar Shofco mochung' kodwa e konyo jo Homa Bay East Ward ka mondo mayud pi maler. Ma koro ok pi Shofco, ma pi jo Homa Bay East Ward, ma pi jo Pala. Koro ma gin ema girito kendgi. Pod chenro mang'eny ma Shofco biro go, akwayo mana community man around kae ni wa embrace Shofco, wa embrace change, wa embrace unity mondo dongruok obedie. Project biro konyowa ne jogo mapidho alot, jogo mosebedo ka thagore weche mag dhok, gi jogo mosebedo ka thagore weche mag pi. Ne wawinjo matek sawa sawa nikech ne wawuok ka gi dhok kwadhi manyo pi mana Nyamauro. To Nyamauro ni e sub e county mang'owa ma Migori. Koro ne wan kod pek sana. Jo Shofco wagonu erokamano, medu timo ne jomoko bende mopogore kodwa.